Jotuo ma manyo thieth e bwo okumba mar SHA biro ndhanyo lwetgi e masinde mayangogi kaka yor kedo kod mibadhi e okumba mar thieth. Ne wawinjre maber gi TSC ni japuonj meda tamalo 12 nyaka tamalo 29.5. Paro pod medo wuok mopogore opogore ewi winjruok e weche osach jopuonj e kind higa mar 2025 gi 2029. Joma mine madhodho ojiw mondo odhodh nyithindo kuom dweche 6 mar miyogi chia. Machiegni nyakoro mogo jong chenro ni mar ka gi kacha nyinga en James Opondo. Jotuo ma manyo thieth e bwo okumba mar SHA biro ndhanyo lwetgi e masinde mayangogi kaka yor kedo kod mibadhi e okumba mar thieth. Migawo mar thieth oyango chenro ni manyien manyasani mar puodho jogo mandikore e okumba mar SHA koloso e kaunti kar thieth maduong' ma Kenyatta. Kinyuma kawuono jatend migawo mar thieth Eden Duale oyango ni chenro no mabiro tiyo gi lony ma choko nonro mag del geto neno ni mibadhi ma ogo tach e migawo no kaachiel kod okumba mar SHA orumo. There are many issues that beguile us, things that we need to do, and he understands them. The Cancer Center is one of the most important parts that I've been discussing with the CS, and I'm sure that you remember to help us to achieve the goal that we have to have this as a truly referral hospital where we shall keep Kenyans and regional patients from going away to European and Asian countries for treatment. Our goal is to have this as the end place where patients will be treated and they go home cured. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. It will also reduce paperwork. It shortens queues of our patients, and it ensures more time is spent on patient care. And this morning, I have gone through that process, and I want to confirm to the country that that is what is happening. The time our patients spend is less, and we are spending now more on the care of our patients. Yuoro konyo neno e kind jagoro maduong' e riwruok mar jopuonj NAT Collins Oyuu kod jalup jatend duond buch Safina Willis Otieno ewi nyongesa manyien mar osara ne jopuonj. Collins Oyuu ochiwo sir ne winjruogno manie tim kuom higni 5 chakre higa mar 2025 nyaka 2029 ka Willis mabende en okil okwedo winjruogno ka wacho ni mano en anyiera ne jopuonj. Oyuu wacho ni jopuonj onego sir winjruogno kendo ni riwruok mar NAT biro kedo ne nyongesa mag osara ne jopuonj e kinde mabiro ka Willis to omako chung' ni mijing'o onego ketie neno ni osomo maonge chudo odhi nyime pacho ka. December kawan Mombasa ne wawachonu ni watero demands motegno ni Teacher Service Commission mondo walos gimiluongo ni collective bargaining agreement mondo jopuonj oyud misara omedgi. Kanyo watero gini wabed gi Teacher Service Commission. Japuonj ne wawinjre maber gi TSC ni japuonj meda tamalo 12 nyaka tamalo 29.5. Jopuonj wan godo ka wan kae nikech jopuonj. Sani giyudo gimoro to nyaka ginyiswa adier. An kaka jasafina konu ni pesa momed japuonj ok oromo. Nikech kigo percentage japuonj omed mana $200. $200 dwe. Japuonj ka japuonj $200. To uchumi mar Kenya ka $200 lokango. Koro nyaka jo NAT bende wachi kuluo tabro wachonu. An nyaka kwedi ni japuonj kidwa med msara to mondo mede msara ma make sense ne japuonj ni.
Oganda jogema modak e kaunti ma Turkana dwaro riwruok kod kanyakla e pacho ka giwacho ni johala manoyiero dak mabor gi gwengegi ok bi pogore kaluwore gi tungni mag siasa mag athuwe. John Kuria ne wuoyo bang' yiero kod puodhe kaka jakom mar riwruok mar oganda mar jogema e kaunti ma Turkana ka owacho ni sani giyie kod tend sirikal kendo tijni en miyo jotelo thuolo mar telo. Gavana ma Turkana Jeremiah Lomon Kurai manochopo e nyasi no nyiso jogema modak Turkana ni gin gi ratiro mar yudo arita makare, dongruok kod arita ne ohandgi ka osingonegi kony mag basari ne nyithindgi poni gi yoro kwayo. Unahitajika. Na nataka nishukuru ya kwamba gavana wetu amekuwa pamoja nasi, ametuhutubia na ametuhakikishia ya kwamba kuanzia sasa tutakuwa tunapokea misaada ambayo inatufaa sisi kupokea. Sisi kama jamii ya Mount Kenya tunaoishi hapa katika gatuzi la Turkana, sisi tunaungana na jamii ya Turkana tukisema sisi ni watu moja, na hakika sisi tuliingia, tumezaliwa hapa wengine wetu na tumekuwa pamoja na wao na tumekaribishwa, na hakika tumeona ukarimu wa jamii ya Turkana. Wakikuyu wa Turkana na wapata haki yao wapi? Turkana County. Na hiyo story lazima wapate haki yao wapi? Turkana County. Kuna Wakamba wa Turkana lazima wapate haki yao wapi? Kwa ile muda nitakuwa kwa serikali ya hii county, nitahakikisha nini imepenetrate system ya employment ya hii county. Kinde ma pod piny Kenya ywago kendo paro mosenindo FBC mine manie telo mama Fibi nopanegi yo ya lap mar siasa. Riwruok mine mar maendeleo ya wanawake familia mare koriwore kod Tent County ma Kisumu kawuono paro gigo mane mama Fibi Asiyo notimo e pacho ka kaka ng'ama miyo. Nyasi no mane otelie kod Gavana Anyang' Nyong'o ne oparo mama Fibi Asiyo kaka miyo mane ojiwo mine kendo kedonegi mondo gibede telo. Kojiwo ni bende nosiro mine e yore mopogore opogore. Jaod bura ma kaunti ma Kisumu Ruth Odinga kod mine mamoko bende nochiwo sigana margi mag paro godo mama Fibi Asiyo ka gilero ni sir kod puonj mane omiyogi e alap mar siasa nokonyogi. Mama understood me, we will grieve, but we cannot live in grief. Kendo nogombo ni wayud thuolo to celebrate her. Wachunkai kawa celebrate this amazing woman. Manoya one jik mangeny the doors. Ana won kabang magote awachuri kaka jokodinga Fibi Asiyo ni mancha kwa wadi ile kaka mama. Tomi wa advice. Ni wachwandala maduo. The fight for multi-party democracy in this country, pushing for women's advancement to the ODM party, that was led by Fibi Asiyo. Fibi was a woman leader, but being a women leader did not confine him to the politics of women only. She saw himself as a leader in the ODM and a voice in the nation. Josiasa mosewuok koka laro komod bura makasipole yiero madundo maduol ma IBC chano timo e kar chung' od burano onyiso mondo ogo siasa mar kwe kod riwo wi oganda jokasipul. Komod bura makasipul ne odong' thuolo bang' nek mane otim ne jaod bura machon makono mondo were dwe mar ang'wen higani. Jaohala kendo jasiasa makasipul Robert Riaga kata mane bior okon josiasa ma olap dhog gi ndong' ne lemono mondo oket maino e achiel mar oganda kod nyayo kwe kagithegore chutho gi timbe ma nyayo tulo kod koko. Robert mane oloso e gwenge ma Karabach e ward ma West Kasipul koni kar chung' od burano osebedo kod nying marach e weche mag tulo kod lweny miyo wang'ni kaber. To josiasa onyayo kwe kendo githegre gi koko manyalo miyo jopiny hinyore motelo ne yiero ma adundo ma IBC chano timo. Kwe ne Kasipul tema ngima. Kasipul osebedo gi lweny mata malo. Ji osebedo ka betore gi beti, mine wakata kodhi liel ok nyal chamo gweno matieki giringa ringa. To siasa ni ng'at moro nowacho ni siasa usiweke kwa roho. Siasa mar dhao, siasa mar beti ok wadware Kasipul wakaendi. An mara en mar kwayo kwe. Wabeduru gi kwe. To siasa ni be en ideologies. Kiero mani bior gi sera mage tigone ombulu.
kokiero mani bio to kiki gone ng'o ombulu. Koro an mara maduong' nen kwayo kwe e Kasipul te mangima. E dongruok bedo mana kama kwe ntiere. Nikech kata midago de ot. Ka dhaw ntie odno sakasa to dongruok ok bede odno. Koro jo Kasipul wan owete wa joka ng'ato. Wabedo gi kwe kende. Migawo mar arita e alwora ma Kadhowat Nam Chumbi ogolo singo mar arita kwe kaluwore gi loro sikul e dwe mar 8. Kamanda mar obila e alworano Ali Nuno wacho ni apisas mage oikore mar rakruok gi weche moramora mabiro rocho kwe mawuok kuom riwruoge mag njore. Ginyiso ni medruok mag weche njore e gwenge ma kono bedoga e kinde ma olor sikunde ka obila oseketo kenge ma owinjore ponono ni gik ma kamago otimore sa asaya. We know we have a hard time ahead of us. We know all the learning institutions from the university, the primary schools have closed, and we have the issue of juvenile gangs coming up. Therefore, we have been strategizing the whole day, and we have a working plan in place. So I want to assure the people of Malindi that your cries have reached us, and we are equal to the task. Therefore, rest assured that we have had a few incidents here and there. We have the issue of, I've talked about the issue of the land institutions being closed and likelihood of having an upsurge in crime. Most of the young juvenile gangs. We have talked about the issue of land invasions and grabbing of lands and how we can mitigate some court orders, because we have numerous court orders, and some of the courts are even likely to cite the OCSs for contempt of court orders. Mine madhodho nyithindo jiw mondo odhodh nyithindo kuom dweche 6 ma ong'ere kaka exclusive breastfeeding kinde ma ihingo juma mar dhoth ma ong'ere kaka breastfeeding week. Lipot ma ogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni mana atamalo mag mine 60 kende ema dhodho nyithindo kuom dweche 6. Apisa ma ochung'ne chenro mag chiemo makare osiptal maduong' ma Migori Steve Oyugi okono mine mondo odhodh nyithindo kuom dweche 6 ka owacho ni entiere kod ber mathoth ne nyathi kod kata miyo. Oyugi okwayo joma ondiko ji tije mondo ket kuonde ma mine nyalo dhodho e nyithindo. Migawo mar thieth dwaro ni wabedo gi atamalo moingo 80 kadhi mbele. Koro mano nyiso ni pod okwan maber. Indicator mar exclusive breastfeeding no ok ober ahinya nikech en piny mar the national average. Breast milk ok ng'iew, en onge pesa ne. Mar adek, breast milk bende en chanjo mokwongo ma nyathi yudo. En gi nutrients ma nyathi dwaro kendo gibedo digested mayot. Thimo bedo exclusive breastfed kuom dweche 6 mokwongo ok obi bedo gi tuoche moko mwaluongo ni upper respiratory tract infections. Example en kaka machalo pneumonia, machalo athung'a, tuoche machalo kaka diarrheal diseases machalo kaka diep. Dhi maiga ni mawacho ni prioritized breastfeeding create sustainable support system en ng'ato ka ng'ato nigi tich mare. Chenro mar keyo pi magalana kulalu mageto bero dero mar chiemo pachoka oyangi ni osebedo kod dongruok maduong' ma biro kinde ma jatend migawo mar pi kod ler Eric Muga ne otimo limbe e gwengego. Jatije bod mochung'ne keyo pi e puothe Charles Mwasia oyango ni nitie okenge mawinjore mane oketi ne chenrono mar neno ni agete margi ochopo kare. Olalo magalana masani gedo mare osechopo atamalo 50 geno ni biro kelo yot e wuoth kaachiel kod neno ni gige pur ochopo e puothe madongo e gwengego. We have inspected the progress of the bridge. Now we have piers constructed. We have been to the contractor's yard. He is in the process of precasting the girders or the beams to support the deck. And that is ongoing. He has done around almost 10. And we are looking forward to ensure that that bridge is completed as fast as possible to allow access to the site so that we can have fertilizer and other inputs coming in. And also right now, we're also looking to have not only inputs coming in, but the actual crop, the maize, leaving
the site. Jolot nyadiriyo tuke mag CHAN Morocco nochako tuke mag CHAN higa mar 2024 gi loch tok loyo tim mar Angola gonde 2-0 e lap manyayo National Stadium tino manyoro. Loch chwalo Morocco nyaka thuolo mokwongo e grup A ka Kenya nitiere thuolo mar 2 e grup no.